KenGen masondo miriu, especially what mar P man mo primary school. Yes, I said you did no kanyo. Kendo asebedo kod twak gi local community. Kotel negi kod mbunge marged kod MCA makanyo, mbe usiepna kabisa. Gini ywak mpogore mang'eny. Gima giwago mokwongo en stima. Gidwa ni stima ka wuok Sondu kanyo, stima wuok Odinno kanyo to bed no aluora ma kanyo ok bed ni mudho. Mano ma adiera makende. Kendo wakedo ne wachno. Mar ariyo, giywak nafas mag tije. Kichiwo KenGen kanyo to nyaka par oganda modak aluorano. Mano bende gin kare kendo wakedo wachno. To mar adek en wach mar CSR. Dwaro ni kembe mar KenGen bende konyo e weche mag social responsibility. Yes, koro gin gik mang'eyo. And I know very well. And in very close touch with the leadership mar Nyakach and that ward. Okay. Okay? Yeah. Yes.